mag apisi mar jalup jatend piny Kenya wadhi nyime kama komiti mar od bura mochung'ne loso budget ne ochaka yanga chenro mar kawo pach jopiny ewi budget mar higa ma 2024 2025 e kaunti ma Mandera. Kolose kinde romo makamano jakom komiti mar od bura mochung'ne loso budget Ndindi Nyoro singo ne jo Kenya ni komiti mar neno ni gwenge duto ma pacho koyudo chenro mag dongruok maromre maonge dewo wang'. Nyoro ni budget no ma migawo mar somo madhido pok mamalo mogik ma shillings bilion 700 bath omenda midhi tigo ne ndiko jopuonj mag JSS e yo mongirore. Jadura ma East Hussein Wetany okwedo paro mar pogo mwandu ne counties kaluwore gi kwan ji. President wetu amesema tukifanya kazi in the budget committee tujue Kenya ni moja na tujue Wakenya wote ni sawa, na akatueleza tukigawa pesa ya maendeleo Wakenya wote wako kila pahali. Elimu ya watoto wa Mandera, elimu ya watoto wa kule Pwani, watoto wote, kwa sababu masomo kuliko barabara ndio itapeleka Mandera County mbele. Na kwa hivyo tumeweka the highest allocation of money 700 billion to education, na katika hiyo pesa TSC tumewapea an additional 26 billion kwa sababu wale walimu wote wanajitolea kama JSS interns na wale wengine wako interns even in our primary schools. Tunataka wapewe kazi that is permanent and pensionable. If you compare Mandera County and maybe other counties with, law,